Chunya ogo ni Nyasaye erokamano, chunya opako Nyasaye, chunya mor kod Nyasaye kod okinyi ma kawuono ma jaber, ma Nyasaye omi in kod an jawinjo kendo janeno mara, mondo warom kodi Lolwe TV ka kuom ng'wono kod hera mare. Mawuoyo kodu an Pastor LEONARD Omondi, Ruoth otumona ng'wono nyuola e piny mar Ugenya, kamiluongo ni Masiro Ramunde gweng' mar Agoro kanyo, an wuod jaduong' Alfred Omondi Sewe, to Nyasaye otumona ng'wono mar warruok kendo an jatichne Nairobi ka e piny mar Dandora. Mane ni kama tie Dandora Phase 4, kanyo matie kod kanisa mar God of Eternity Church, kanyo ma Ruoth oketa munde tiye. Gokinyi ma kawuono ni Ruoth no ora kod wachne momiyo ayudra ka, kendo wach manade ma Ruoth no omiyane mabiro mondo akelni. Ka ok kamano to aonge kod weche mang'eny, yie mondo wasom kode muma en teko Nyasaye, muma en much Nyasaye, muma en adiera mar Nyasaye. Yie mondo wadhi kodi e ndiko wacho kama: Chakruok 28 kare 10 nyaka 13 wacho kama. Chakruok 28 kara 10 nyaka 13 wacho kama: Jakobo nowuok Beersheba kochomo Harran, nochopo kamoro mobworoe nikech chieng nosepodho, nonindo kanyo koteno wiye gi kidi moro manokwanyo kanyo. To kanonindo noleko ni oneno raidhi mochung koa e piny mochopo polo. To malaika mar Ruoth Nyasaye ne luwo raidhino ka idho malo kendo lor piny. Bende noneno Ruoth Nyasaye kochung bute kawachone niya: an e Ruoth Nyasaye ma Nyasach Ibrahim kwaru, kendo an Nyasach Isaka. Piny midonjeni abiro mi gi nyikwayi. Muma achiel adwa somo e muma mar Injili mar Johana kare 1:46 kadhi nyime wacho kama: To Nathaniel nopenjo ni bende gimoro maber dinwang' Nazareth ka adier. Filipo nodwoke ni, bi mondo ine. Kane Yesu oneno Nathaniel kabiro ire, nowacho ni, neuru ja-Israel hie icha obiro. En ng'ama kare ma onge miganga. To Nathaniel nopenje ni, ing'eyo nadi? Yesu nodwoke niya, kane inie tiend ng'owo cha kapok Filipo oluongi, to ne aseneni. Nathaniel nodwoke ni, Japuonj, in wuod Nyasaye, in e Ruodh Israel. To Yesu nopenje niya, donge iyie mana nikech awachoni ni ne aneni e tiend ng'owo? To ibiro neno gik madongo moloyo mano. Eka nowachone kendo ni, awachonu adier ni unune polo kayawore, kendo ka malaika mag Nyasaye idho malo kendo lor piny kuom Wuod Dhano ka raidhi. Nyasachwa majang'wono, majahera, majadiera, goyoni erokamano kendo amiyo nyingi duong' okinyi makawuono mimiya mondo ayudre Lolwe TV ka, nikech janeno mosebet mondo winj wachni. Ruoth chunya goni erokamano, chunya paki, chunya ting'i, nikech aonge kod nyalo, aonge kod rieko, aonge kod wach moro madang' awachni jogi mobet mondo winji. Mae momiyo Nyasaye achiwre e lweti, nikech kata mana in ing'eyo malong'o ni gima ber madunwang' kuoma to onge kok in emitiyo koda. Omiyo Nyasaye adoko piny mondo abed gir tich, iti koda kaka tungni mondo nyingi onwang' duong' kod loch. Mak josigu ma ok dwa ni jogi owinj wach, mondo Nyasaye jogi owinj wach kendo nyingi onwang' duong'. Ang'eyo kendo an gadiera ni konyruok mar jogi dhi yudre kawuono kuom wach manade misemiya mondo akelnigi. We nyingi onwang' duong' kod loch kichako kodwa e weche duto e Happy Ngeso majawar. Amen. Jawinjo kendo janeno mara, chunyo go erokamano maduong' ni Nyasaye kuom nwang'o thuolo makende manwang'o kendo mondo anwang'ra e Lolwe TV ka, nikech in mor na kinde duto mondo awuo kodi, nikech asebedo ka nwang'o simbe mang'eny ka ji gochona kendo ji wuoyo kuom weche ma wasewuoye kodgi. Weche go osebedo gi konyruok, mano emosemiya moro, osemiya ilo, kendo mano omiyo asenwang'ra kawuono e Lolwe TV ka nyadichiel kendo mi mondo awuo kodi kuom wach manade ma Ruoth ne ora
monda wuoye. Nyasaye ma jang'wono ma jahera oseketo wach e chunya, kendo an wach ma kora ta ongogo, to wach makelo en mana ma Nyasaye mano ora monda kelni mondo iwinj winjo kendo neno. Wach mane Ruoth ora monda wuoye kawuono en ni in ineno ang'o, iwach manade mikale e ngimani, ineno ang'o, iwach manade matek mikale e ngimani, ang'o mineno, iwach manade matek mikale e ohandi, ang'o mineno, iwach manade matek mikale kuom nyithindi, ang'o mineno, iwach manade matek mikale e ngimani, in ang'o mineno. Nikech nitie wach manade mikalo odiochieng' ma kawuono, to Ruoth onyisa mondo anyisi ni gimineno no ema biro timore. Kineno maber wach Nyasaye, to wach Nyasaye ne biro timore e ngimani. To kineno marach gima jasiko kelo mimako mirwako e chunyi, to mano ema biro timore. Ruoth ora mondo apenji ni ang'o mineno. Gima ng'ato neno e gima ng'ato biro timo. Gima ng'ato chuny ng'ato neno ema gima ng'ano biro timo. Mae wach ma Ruoth ora mondo apenji ni in tang'o mineno iwach mikale. Obed weche mag familia mari, ang'o mineno. Ndiyo tek, ndiyo ochandi, ndiyo iongo kod kwe, ndiyo inie lweny, tang'o mineno. Wach manadi ma Ruoth ora, obed ohala mitimo machandi mama ikwe. Wa penji ni ya Ruoth ora mondo apenji ni ndiyo ohala no ma ikwe, lakini ineno ang'o. Gimineno mibiro timono ema biro miyo nying Nyasaye duong', kata biro miyo jachien duong'. Koro gima ng'ato neno ema biro donje. To kawuono Ruoth ora mondo anyisi ni jakuo biro mondo kwal, jakuo biro mondo keth, jakuo biro mondo neg. To Yesu wacho ni en to wach mokele en mondo mi ngima, kendo ngima moromo chuth. Koro en obiro mana wuoyo ngima, nikech ngima ema ochiwo. En obiro mana ulero ngima, nikech ngima ema en go. En obiro mana puonjo ngima, nikech ngima ne ema miyo joge moyie kaka in. Mae wach manadi ma Ruoth ora mondo awuoyo odiochieng' ma kawuono, na ka ng'ato neno ngima to ng'ano biro yudo ngima. Ka ng'ato neno ngima to ng'ano biro nwang'o ngima. Emoma mwasomo kawuono wuoyo kuom kwarwa miluongo ni Jakobo. Wan duto wan nyikwa Ibrahim, wan duto wan nyikwa Jakobo, wan duto wan nyikwa Isaka. Emoma mwasomo mokwongo e Chakruok owuoyo kuom kwarwa miluongo ni Jakobo. Mwacho ni kinde mane Nyasaye osetume ng'wono ma Isaka ogwedho Jakobo, to wadgi ma Esau no akode kod lweny, kendo nochuno mondo Jakobo ogol e pinygi to tere mondo dag kanergi Malaban, nyowadgo min-gi Malaban. To kane enie yo kodhi ka Laban, to muma wacho ni nochopo gotieno kendo chieng' nopodho, Jakobo be nool. Nochuno mondo nind mane yo, nochuno mondo nind mane ibut yo, nochuno mondo dwar kama dothenie wiye. Muma wacho ni ka nochopo sama nool, to nomanyo kidi moro to ema notheno kod wiye mondo onind. Kendo ka nonindo kama olie no, ka nonindo kama gima dochami onge no, ka nonindo kama ne enie chandruok no, ka nonindo kanyo ne enie chandruok, ne gima docham onge, ne nanga lewni gik madoting'o malich onge, nikech nowuok kata kod lweny. Ne enie hali matek kaka hali ma intie kawuono. Ruoth no ora mondo awuo kodi jawinjo kendo janeno mara. Ndiyo nyalo bedo nitie hali mikale, to kata kamano Ruoth pod jagori. Ruoth pod jakori. Kata kodoko nitie lweny mikale kawuono, kama intie no ema nitie konyruok. Kama intie no ema nitie ng'wono. Kama intie no ema Nyasaye dwa mondo otie kodi. Kama intie no Ruoth no ora mondo anyisi ni kata kodoko nitie gimikale, to kama intie no ema Nyasaye dwa mondo omaki lweti. Ruoth ora mondo anyisi ni kata kodoko nitie lweny makale, obedi e familia, obedi ohandi, obedi tich mitiyo, kanyo ema Nyasaye dwa mondo kalie kodi. Ndiyo nyalo bedo ni kale lweny. Mowacho ni Jakobo nochune mondo manyu mana kidi emothen kod wiye. Ng'iso kar nindo ne onge. Osiepna jawinjo kendo janeno mara, nyalo bedo ni kawuono mawuoyo kodi ni kama intie no gik machandi ng'eny.
Nyithindo samo in kode ot ma ikwe, nyathi pok odhi e skul, samo kaka chul ot onge, samo kama intie mwawuoyo gani, samo kaka chul ot onge, gima dicham onge, gik midwaro ng'eny to ma ikwe. Makwana muma wacho ni Jakobo ka nochopo kama no ol to nomanyo kidi kama ne entie no. Abiro mondo anyisi ni kata kodoko ni neno ka tek to konyruok mari ok no mabor, no mana kama intie no. Nyasaye dwaro mondo ing'e ni konyruok mari no mana kama intie no. Inyalo chari, Nyasaye ok mor kod ng'ama chare. Nyasaye ok mor ka ng'ama neno kama koro ok onyal. Nyasaye ok mor ka ng'ama neno kama koro gima dotim onge. Ba ng'ato nyalo chare. Ng'ato nyalo neno gima dotim onge. Ng'ato nyalo neno ng'ama no piny. Ng'ato nyalo chiko ite ni weche ma ji osewacho. Dhano nyalo wuoyo. Ba diere chandruok mari be wuok kodi. Ka nyisi ni ng'ama dhi ma ichandori kabisa. Ibe chandruok mari nyalo wuoyo kodi. Lweny mikale nyalo wuoyo kodi. Gim lweny momaki nyalo wuoyo kodi chieng' ma kawuono ba nyisi ni chandri kabisa. Makwan ruoth onyiso mondo nyisi ni ento Nyasaye mantie ka ng'ato chomo wang'e kuome. Muma wacho ni kane Jakobo koro nindo, otheno wiye mana kod kidi, gima doten go wiye onge. Mwa somo wacho ni e kanyo noneno, ichandruoge oneno ka nitie malaike oket raidhi, oket ngazi mowuok piny kendo nyaka e polo. To ngazi moketno oneno ka malaike lor to idho, lor to idho, malaike lor to idho. To mwasomo wacho niya, e kinde mane malaike lor to idho no, to noneno ka Nyasaye wuon obiro to nyise ni Jakobo kama entie ni, kama idhiye ni, kata kodoko ni golweny kama, wach monegi ng'e no piny midhiye no, in piny ni ne kaka ichandri ni, in kod gik mabeyo e lweti, in kod mwandu e lweti, in kod familia maduong' e lweti, in kod gik madongo manie lweti. Kata kochandre kamano, wabiro mondo nyisi jawinjo kendo janeno mara ni kata kodoko ni chandri kendo jiko neni, to gima ber maduong' kuomi onge. To nitie gima ber ma Ruoth oketo kuomi, nitie gima ber ma Ruoth oketo kuomi. Ji nyalo chai mama wacho niya, ni Yesu mwawuoyo kuome ni en kidi mane jogedo dagi. To kawuono mwawuoyo ni Yesu Kristo osebedo kidi motegno moriwo kor ot. Yesu mwawuoyo kuome ni en kidi ne jogedo dage, kaka kawuono piny odagi, ne jogedo dage, kaka kawuono familia wodagi, ne jogedo dage, kaka kawuono chuori odagi, ne jogedo dage, kaka kawuono chiegi odagi, ne jogedo dage, kaka kawuono jonyuolni odagi. To kawuono Yesu Kristo no mosebedo kidi motegno moriwo kor ot. Kidi mane jogedo dagi, kawuono osebedo kidi moriwo kor ot. Mana nikech ang'o? Kaka Yesu nere, ok kaka ji nene. Chieng' mo Nathaniel openjo, to piny Nazareth ka be gima ber dunwang'ie? To Yesu Kristo to nyuole piny Nazareth kanyo. To kane Philip wuoyo kod Nathaniel, to nyise ni kanye ma konyruok gi nitie. To Nathaniel openjo no ka be gima ber dunwang'ie? Abiro mondo anyisi jawinjo mara ni kata ka in chandruok kamano, to gima ber nukuomi. Ineno nade? Mane penjo mowachi na mondo penji, ineno ngimani nade? Ineno kenyni nade? Ineno nyithindi nade? Ineno handi nade? Ineno luongni nade? Kaka ineno gino e gima lich. Gima ng'ato neno mobro luwo. Nathaniel penjo, to Nazareth ka be gima ber dunwang'ie? To Filipo okong'ang'ana kod ng'ise ni bi mondo ine, bi mondo asiemni. Abe biro ka mondo asiemni ni kata kodoko nwach mikale tek machal nadi kaka ochalno odiochieng' ma kawuono, to Ruoth onyisa mondo nyisi ni gimikale no nitie gima ber. Emomiyo in kanyo, in kod ng'wono, in kod kech, in kod gima ber man kuomi, emomiyo ikale matek. To kata kamano Ruoth ora mondo nyisi ni kidi mane jogedo dagi, jopiny nyalo dagi, anyuola ni nyalo dagi, jomonyuluori nyalo dagi, to gima ber to nukuomi gino boro nere.
Kidi mane jogero dagi emosebedo kidi mokriwo kor ot kawuono. Kidi mane jogero dagi emosebedo kidi mosekelo konyruok kawuono. Kata mana in konyruok ne dalau, in konyruok ne kenyni, in konyruok ne jonyuolni. Kata ka gidagi ga ine kidi manya polo seyiero mondo bed konyruok ne jogo jomneno modagi go. Kawuono in mibiro riwo dalano. Kawuono in mibiro bedo konyruok ne familiano. Kawuono in mibiro bedo konyruok ne ogandano. Kawuono in mibiro bedo konyruok ne jomineno modagi gago. Kidi mane jogero dagi emosebedo kidi motegno moriwo kor ot. Mane wach mar Ruoth ora mondo awuoye. In ineno ang'o chandruogino? In ineno ang'o ituo kama ibetieno? Ineno ang'o kes ma in go ikotno? Ineno ang'o? Ang'o mineno kama ibetieno? Kama koro ikia kama itim. Jakobo nochopo e kinde mane okia gimotim. Jakobo nochopo e kinde mane oneno ka koro okiare. Mak mana muma wacho malong'o niya, ni Jakobo noneno gotieno. Jakobo ne polo elone boneno ka malaike lor to malaike idho, malaike lor to malaike idho. Oneno ka nitie gima ber man kuome. Nomiye geno kata ka ne nie chandruok. Nomiye geno kata ka ne gima nocham onge. Nomiye geno kata gima notheno kidi wiye ne onge. Motheno mana wiye kod kidi. Wang'isi ja winjo kod ja neno mara ne kata kawuono kichandori, kata kawuono kidhi marach kamano, kata kawuono kituo kamano, kata kawuono ka dhano kwedi kamano, kata kawuono mwawuoyo ni dhano lweny mochomi lich kamano, nyithindo pok iteri skul mineno kotek kamano. Ang'o mineno kuom Yesu manyalo kelo konyruok? Mwene miluonge ni kidi mane jogedo dagi. Kawuono ni oseriwo kor ot. Kawuono osebedo kidi motegno moriwo kor ot motegno. Abiro mondo awuo kodi ja winjo kendo ja neno mara ni Nyasaye dwar mondo ne kibedo motegno e lweny ma intie. Nyasaye dwar mondo ne kiyien kata kichandri kamano to nitie gima ni kuomi. Ineno gima ni kuomi, ibedo kod geno. Nyasaye ma jabiji geno dwar mondo mi geno kendo. Nyasaye ma jabiji ng'uono dwar mondo nyisi kendo ne pod en kodi kata kama ichandrieno. Jakobo noneno ka malaike lor to idho, to noneno raidhi. Noneno ka nitie ngas mane lor to idho. Kawuono akelo ngas ma en Yesu Kristo. Kawuono akelo ni ngas ma kata ka in kod chandruok machal nade, to akelo ngas ma kata ka lwenji chal nade, ka neno kama kiyie ngasno to en ema biro kelo ga duokoni. To olor macho no malaike go ne lor to ne idho. Malaike go ne lor to idho. Ngiso ni gikawo report to gitero. En report mane midwaro mana malaike ma polo se oro mondo obi kuomi kawuono mondo kaw katere polo to duokoni. Jakobo neno kod wang'e, oneno mobedo kod yie ni kara kama ninde ni Nyasaye. Kara be poda in mana koda kata kadi chandruok kama. Nyisi ja winjo kod ja neno mara ne kata kodoko ni tuo ini otanda mar midekre to Ruoth ora mondo nyisi ne pod en kod duoko mar ngimani. Pod nitie raidhi miluongo ni Yesu Kristo ma nyalo tero report to nyalo lor. En ma malaike nyalo kalo kuome kata report e polo to duoko piny. Onego ine maber. Ruoth ora mondo apenji, ineno ang'o e chandruok ma in gono? Ineno ang'o? Mami ineno ang'o? Lweny to nitie kendo lweny ochomi. Lweny to nitie kendo lweny osechandi matek. Lweny to nitie kendo lweny osemayi kwe. Lweny to nitie kendo lweny osemi bedo kod paro mang'eny. Lweny to nitie kendo lweny osemi paro kendo onego iwuogi e odi. Lweny to nitie. Tineno ang'o? Gimineno kineno ka Nyasaye jakori to Nyasaye dhi bedo jakori. Kineno ka Nyasaye jakedoni to Nyasaye no dhi kedoni. Kineno ka Nyasaye jamak lwet ji to Nyasaye no dhi mako lweti. En report mane mineno ka malaike ma idho kendo lor go kelo? En report mane ma injo ka ithimi? Report ma ithimi no en ni kichomo kuom Yesu tibiro neno duoko. Mane report mane ma inineno? Report mane ma inineno? Wanyisi ja winjo mara ne kapok ng'ato neno maber to nyaka kwede. Kapok ng'ato neno loch to nyaka kali akwede. Kapok ng'ato neno wich kuot to nyaka ng'ato neno ber to nyaka kali e wich kuot. Nyaka kali akwede, nyaka kali jomochae, nyaka kali ajara. Weche mikali kawuono go
gin weche malosi adwa ni mondo ing'e nitie gima ber man mbele ni, nitie gima ber manie ohandi, nitie gima ber manie luongni, nitie gima ber manie kenyni, nitie gima ber ema mi ikali akwede, ema mi ikali achaya, ema mi ikali ajara, ema mi ikali weche manade mikalo dicho makawuono gi. Nathaniel penjo Filipo ne Filipo Nazareth ka be gima ber nwang'ie, to Yesu winjo kopenjo, to Yesu ne winjo kopenjo, to Yesu wacho ni ya ng'a jalni ja Israel hie, jalni chunye malong'o nyiso jalni ne jalni kata kodoko no ko ng'ama ber kamano to wacho gimoneno. Nyiso ni jowetene dhano nyalo wacho gima gineno kuomi, dhano nyalo wacho weche moko kuomi to giwacho weche magineno. Adieri chandori, adieri onge kod kwe, adiera in kod lweny. Nathaniel kane wuoyo kuom Yesu, Nathaniel kane jaro Yesu, Nathaniel kane jaro Nazareth, Nathaniel kane jaro kamonyuolie Yesu, to nowacho gimoneno, nowacho gimong'eyo. To wawacho ni gima dhano ong'eyo kuomi ok gima Nyasaye ong'eyo, gima Nyasaye ondikoni kod gima dhano ondikoni gigo opogore. En report mar ng'a, en report mar ng'a miwinjo kendo yie kuome. Mane wach manade ma Ruoth ora mondo awuoye. Report miwinjo, report mirwako, report ma chunyi support, report ming'eyo no mane report midhigo, idhi kod report mane. Wanyiso Ruoth ok idhi kod johu baga, wanyiso Ruoth ok idhi kod joma jo par ariyo, wanyiso Ruoth ok idhi kod joma ok ochung' e par achiel. Jakobo kanindo gotieno to neno kama malaika lor to idho, oneno kama raidhi ngaso selos ma polo kao report to duoko piny, ikao report to polo, report lor ne piny. In mane miyie kuomi? Jakobo nonwang'o report manoyie, Jakobo nonwang'o report manomorgo. Owacho kata ka Chandra ta gima ng'eyo ni polo ok bi weya, owacho kata ka Chandra gima ng'eyo ni polo ok bi jwang'a, owacho kata ka Chandra gima ng'eyo ni polo jakora. An gi report polo miya report maler ne en jakora. Yesu aneno ka Nyasaye obiro mochung'i buta monyisa no piny en mara. Aneno kata ka chandora taneno ka polo nyisa no piny mara. An go nyikwayo mang'eny, kata ka Chandra kawuono aonge kata nyathi achiel to kara nyikwaya ng'eny. Piny bedo nyisa monyisa ni nyikwaya biro bedo jomwandu, nyikwaya biro bedo jomoko, nyikwaya biro bedo joma dhi maber. Koro mane mon madhigo, mane yie maseloso, in yie mane miloso nyaminwe chandruogi, in yie mane miloso kata kawuono nyithindo ni e dhoot, skul otami tero, form 1 kinde rumo lakini skul otami tero, to report mane miloso. Moko bendo riemb sani ni e ot, gima ditim onge. Report mane ma in go, en yie mane ma in go, ang'o mineno? Iwinjo wadwa man kod kesi court ma jite witnesses oseweyi, joma nye paro ni nyalo chung' kodi oseweyi. En ang'o mineni wachno? Kineno kidhi loyo tidhi loyo, to kineno ka gino oseloyi to makamane koseloyi. En report mane ma in go? Ruoth ora mondo awuo kodi, ineno ang'o chandruogi, ineno ang'o kohandi dhino, ineno ang'o mineno? Mane wach manadi mabiro mondo awuoye kodi? Nagomo mondo awuo kodi jawinjo kendo janeno mara. Wachni makare ni kapok ichopo kama ibiro bede jaloyo, kapok ichopo kama dhano biro sherekea kapok ichopo kama dhano kono into neno ng'wono ma Nyasaye, to nitie kama nyaka ikwang'e kalie. Chunyi miloso sama in e chandruok, chunyi mibedo ka gik moko thung'i kamano, chunyi mibedo ko sama lweny obedo omaki kamano, chunyi no biro miyo ibed jaloyo kata ibed ng'amolo. Mwacho ni kane Jakobo ni e chandruok, ok noywago chandruoge, ok noywago gimomiyo min gi oweye, ok noywago gimomiyo wuon gi oweye, ok nopenjo wuon gi ntang'o momiyo iweye, ito ok inyal rita nikech Esau iora ka nera na nang'o. Nodhi nikech mane gima chik mane wuon gi omiye, nodhi ringi pond ka nerani. To kane en e chandruok kamano, to neno nyalo Nyasaye, oneno ng'wono Nyasaye, oneno teko Nyasaye. Kata in adwa nalam kodi sama in e chandruok kamano, adwa mondo alam kodi mondo ine ng'wono Nyasaye, mondo ine teko Nyasaye, mondo ine nyalo Nyasaye. Adwa mondo alam kod ng'ato
jalno mawacho ni e chandruogani adwaro mondo Nyasaye onere. Wawacho ni jawinjo kendo janeno mara ni chenro mar Nyasaye ngimani jachien ok nyal ketho. Chenro mar Nyasaye ngimani joma wuoyo ok nyal ketho. Chenro mar Nyasaye ngimani jodala ok nyal ketho. Chenro mar Nyasaye ngimani joma kdwari ok nyal ketho. Adwa mondo alam kodi in jal moseyie ni gima dhano pangoni ok nyaka ma Nyasaye opango nyaka chop kare. Mpango ma dhano marach ok bi chopo kare mana kiyie. Adwa mnalam kod ng'ato ma neno na ento koro kama ochopo mwisho to wach mwawuoye ni Nyasaye nyalo timo maber. Ineno ka koro Nyasaye no nyalo timo ne maber. Nyasaye no osemiyo iloko pachi. Nyasaye no osemiyo iloko dwachi. Nyasaye no osemiyo wanyisi ni in gadho ot ma in kod teko mar yawo kod loro. Wanyisi ni gadho ot ma gimi loro to lor, gimi yawo to yawo. Osemi teko mar loro no chunje marecho. Osemi teko mar loro ni chunje mag kiawa. Osemi teko mag loro ni chunje mok dwa ni ber. Osemi teko mag loro ni chunje mag siri ok dwa ni dong. Osemi teko mane madwa mondo awuoye kodi ni in gadho ot ma Nyasaye ma gimi loro ti loro choth to gimi yawo ti yawo. In manyi yawo ni chunje manyose thirigo. In manyi yawo ni chunje manyose duoke piny. Kawuono ni anying Yesu adwa mnalam kod jal moro. Adwa nalamie gi dhako moro. Adwa nalamie gi dichuo moro. Adwa nalamie kod mama moro ma wacho ni an to hali masekaleni yo mohanda osedhiye lweny mosechomane gima nyithinda dhiye. Adwa monane Nyasaye nyadichiel kendo. Aneno ng'wono Nyasaye goyo chongi piny kama intie. Umoma wi kama intie jawinjo kendo janeno mara. Adwa mondo walam kodi Nyasaye. Nyasaye ma jang'wono. Nyasaye ma jakech. Nyasaye ma jadira. Nyasaye ma no ora mondo nyisi ne en jakori. En ma en raidh. Ng'ama idhe. Ng'ama idhe nyaka ne ber. Yesu ema en raidh ma polo. Yesu ema en raidh ma ng'ama idho en ingasi moting'o gik mabeyo kagole polo kalore piny. Kinene kaka raidhi, kirwake kaka raidhi, kirwake kaka ngasi moting'o gik mabeyo, ibiro nene ngimani, ibiro nene kenyni, ibiro nene buche momaki, ibiro nene gimoro amora mitimo kawuono, ibiro nene. Adwa mondo alam kodi Nyasaye jawinjo kendo janeno mara kama intieno makama ka TV, kama intieno kaka chonge piny, kama intieno umawi mondo wami Nyasaye luor makende, luor mowinjore kode mondo teko ne glochne koro ne sani nikech jadiera kendo jang'wono. Nyasaye in jadiera. Nyasaye in jang'wono. Nyasaye in jakech. Mae momiyo duche makawuono mama nogo chonge piny. Iweche momake momaye kwe. Iweche momake momiyo kata kodwa wuothi barabara to wuotho ka pache kuti. Iweche momako dichuono mamayo dichuono kwe. Mamayo dichuono ng'wono. Mamayo dichuono pak mare. Nyasaye mantie mok lokore. Jogo masachegi kata lornu udi achiwo gi lweti sani. Nyasaye mantie. Nyasaye mok lokre. Achiwo ng'ama chonge piny kod kesno. Akeli mesa mari ming'ade buche kare. Akeli mesa mari ma malaika lorie kakao peses mondo duok ni Nyasaye. Nyasaye ma jakech. Wochung chonge. Wochung Nyasaye e tiende Nyasaye. Wochung pi wang' mosebedo gono kod mor nyadichiel kendo nikech oneni Nyasaye ma jaor joge. Iseneni kaka ngasi mi idho. Oseneni kaka raidhi. Mako idho kelo duoko. Mako idho kelo lokruok. Mako idho kelo gik mabeyo. Yesu luongi ni Nyasaye mantie. In kod gik moko te ma jalno dwaro. In kod gik moko te ma jalno dwaro. Nyasaye kowuok e chonge. One tekoni, one lochni, one nyaloni, one ng'wononi makende mondo nyingi onwang' duong' nikech en jadiera. Erokamano nikech isemiye duoko. Erokamano nikech isemiye kwe kuom ng'wono kod hera mari. Nyasaye alamo ne pinywa mar Kenya. Achiwo Kenya e lweti. Ni Nyasaye Kenya. Kenya kod rembi. Kenya gi tekoni. Kenya gi ng'wononi. Achiwo jotendwa duto e lweti Nyasaye. Par Lolwe TV ka. Mi Lolwe TV ni ng'wono kod kech makende. Par jotich duto. Mi gik magidwaro. Mi gi kwe kod nyalo. Nyasaye mondo nyingi onwang' duong'.
Jehova go niero kamano nikech ngimana. We nyingi onwang' duong' kichung' kod jogo duto, jotichni duto. Par Bishop na Nation covered. Nyasaye mantie par Alois e piny mar Oyugis. Par jatichni Jagero e piny mar Muhoroni. Nyasaye mantie par Richard e piny mar Bomala. Par minwa e piny mar Ugenya Masira Munde. Mondo nyingi onwang' duong'. Nyasaye ma jakel kwe, ma jakel ng'wono. We nyingi onwang' duong' iwe chete nikech jadiera. Chunya go niero kamano. Chunya paki nikech onge machal kodi e hapiny Yesu ma jawar. Amen. Jawinjo kendo janeno mara. Chunyo go Nyasaye erokamano. Mane wuoyo kodu en Pastor Leonard Omondi mar kanisa mar God of Eternity Church manwang're Nairobi ka e piny mar Dandora phase 4 tok Career Supermarket. Namba na and 0722 115714 0722 115714 kata 0733 736040 0733 736040 namba nwangre screen piny ka. Nyasaye ogwedhi, Nyasaye omi ukwe. Alando nu chokruok maduong' mwan go Ugenya Masira Munde dala wa dwe mara auchiel chak tarik 9 nyaka tarik 10 wan go chokruok maduong'. Nyasaye omi ng'wono mondo ibi e chokruogno. En chokruok Nyasaye dhi tume honni madongo. En chokruok Nyasaye dhi change ji e piny mar Ugenya Masiro Ramunde kanyo. Kok kamano Nyasaye omi ukwe, Nyasaye omi ng'wono, Nyasaye ogwedhu go na sim mondo walarre kodi wach manade ma Ruoth dwa mondo wakonyre kodi. Shalom, shalom, shalom. Olimo ya uendora abale limo ya olimo ya uendora ya ponje limo